en nyathini. Ah, bolo kende. Koro adhi yalo gi mesa ka mesa ni nono kata ka diyo dilima ka. Wang'iya kaka inende ng'iyano, ing'iya ka wuonu nade? Ne matin. Aweyo nen mari. Nyae. Aruda. Nadhi ati agol kaburi to ogola kidi. Ai. Awe juchi juchi ogemna simba no mondo. Ang'o moikore kanyo? Dong' mana nyuka. Tona. Konya gi pi modho mondi. Kaw yuechi kwach go lachwani adwa ringo adok osiptal. Ayud kitedo, iwinjo? Adhi ang'i ane kaka baba udhi. Owadgi baba uma JJ cha be osebiro ka? Ah, pod pok anene. Oh. To be osedhi oneno baba gi adier? To gino owadgi adier? Akia. Hmm? Hey, piny kae. Piny kae. Udi dalani, udi dalani. Eh, umejo. Eh, Kara dondora to in be in ma machiegni. an ayo wada. Piny mineno ni osiko to ji ok sike. Ah, Eh, tidhi nade omi? ah, adhi maber. Semeji dhi maber. Adhi maber. Eh. Jony ma jony ma. Ijony nade? Stacy. Kom moro onge achuora koso Gem abed ne abed e baba lo. ukom. Awa abed e lo. Ah, ah. Eh. Gem ni kom. O kom monitie. Ah. Ai, to yura mit kuri ariya. Ariyo maber, ole maol kaka ne ariyo go wadu osiptal. Eh. Wacho nadog anene. Ani wuod minwa ma Joshua no bohero tuore. Eh, Joshua roma gi tuo. Nyathi seche mitere e klinik ema onego bed ni nyathi bede gi tuoche mang'eny. To ka koro ng'ato osebedo ng'ama duong', koko olokore gi tuo ma kiny ni ma tuoe, ma tuoe. Sama tin ni kia ogwande kia obedo nade. Eh, An gima kik ayud no yudego ni korona. Korona ni ema kik yudnwa I go. korona miluoro. Ah, ah, korona to kata an aluor. Eh, Ajonyo mejo, eh. ajony kabisa. Akia nang'a tuo, akia Ah, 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 kona Yani bi. denda ojony ajonya chakre nenda adwa nadhi Nyasaye osiptal. nomiyi del maber. Mm. Del ma ka wach tek to owinjo chon. Adwa nadhi osiptal taol. Koro wach Anya mokela runda ka. runda. Mm. I wach mokela ka. Joshua owadwa emokadho. Joshua owadwa okadho saa 3:30 mar onyango. Shemeji nwane gimiwa. Ah, ah, adhi limo osiptal mana kaka nyi. Oh, mama. Ai, Mama, wuon Stacy yawa. ah, ah, we mondi, we mondi pok Eh, atieko. wuon Stacy yawa, Stacy. Stacy baba odi yawa. Awacho nokadho, pok awacho notho. Okadho Ing'e- mano dong' ng'ato tho yawa. Hey. Ya dong' kenda gi nyathi Kare yawa. Joshua ni ihero ya yura ya. Ya dong' kenda gi nyathi yawa. Ling'a ling'a yuora mago osetimore. Ya dwa timo nang'o gi Amba jodalawa ywak osiptal yawa? kuna ywak saa Adwa sawa. timo nang'o gi jodalawa yawa? Ya dwa timo nang'o Osiptal gi kuno. nyathina achiel ni yawa? Amba ywak malutore abugo dakteche mogola yuora ling'a ling'a. Ling'a ling'a Yesu biro loso. Yesu Koro mineno no. To biro a kanye yawa? Yesu ok muofu koro wuoyo e chuny dichuo moro biro mabiro ka. Yawa, eh, kare magi e gik mane ola yawa. Ah, ah, ok ni mago. Ei, Yani Joshua odhi adier. Okadho kaka aneno ka tonde otud kuome moko mar ochere modhi kia ni oxygen ok nye ne oxygen. Iyudo ka oseume koseyude nang'o? Be aneno kanyo ka moro odhi e dhoge moro e wi- tol achiel kende cho kalo kia udi. Yawa, eh, adwa Rooms chako nang'o abich. gi dalani yawa? Oxygen Adwa ni chako nang'o gi ema odni penji yawa? omejo. Ya adhi nyiso jodalawa nang'o adier. Ema Adwa go simu penji, nang'o? ema penji. Tol manyoro abura manyoro chwo e um Joshua cha. Modhi ute ang'wen cha. Oxygen kare ni omega kanye en ga ewi yien malo. Ah, ah, en en itwe atweya malo kanyo. Gicha monego Joshua. Yawa. Gicha monego Joshua. Shemeji koro ma idwa tim nang'o jowadwa? Ah, ah, Yesu oseloso. In ling'a ling'a yuora, ling'a ling'a. Kama nitie dong' ka be aroma aroma onge gima onego ichak iywago Koro kendo. sani ma korona wachne tek ma koro jatelo boketo ni ng'ato tho sani tiko sani idwa tim nang'o? Ema ne adwa wuoyo kodi ka minji kelo no. Nikech Joshua ok ine ka nye en nyathiwa. To dwal miwinjo ywayo cha. Nyo ok onya tony gi oxygen. Mano gima kata ka nyu tere to nya ng'i ni ok otony. Eh. To koro kaka in owadgi idwa timo nang'o? Ema nadwa ni wabed piny walos wechegi mondo wang'i ane kaka inyalo kony nikech adieri Joshua Joshua rabora wuoyi cha bor mok wanyal iko gi sanduku full. Koro naneno anena kaka ing'ama yura kinyalo winjo. Fundi moluor ng'ane orieko. Orieko gine kaloso sanduku ka. Aneno sanduku moro e dhode sani koloso maber ma fut 10. En pesa adi? En ogo 15,000 to kong'ade e diere. Kech koro wadhi wuok kod to opogonwa sanduku cha e diere. Koro Joshua chuora iko mana Ah, ah, sanduku pok mar siling' awacho. 15,000. Ema wacho ni en sanduku full, owacho siling 15,000. Koro naneno kopog kong'ad sanduku cha e diere. To Joshua be wachak wabiro gi powers wang'ado gi e nungone ka. Stacy, Iwinjo? ok ibi winje gima baba u wacho ni yawa. Baba widwa uik mana gi sanduku mar 7,500. Mano to sanduku machalo. Sani piny tek, corona ok dhi miyo wenwa thuolo mondo kane Corona to micha. ang'e ni tek nikech okete 72 hours. Nikech kaka otho, kaka onindo ni to daktari okona ni kanyo mucharino ng'ato ok kawe ndalo 2. Ma kata an ok anyal dhi nene. Koro naneno niya, ka nochopo ni nyaka ji chiem e liel, to wamany kama nyo yang'e dhiang' wang'iew wich siling 300. Wi dhiang' oromo. Wich ichame ni. Ha? Wich ichamo ga. Koro dala Inyanyo gi le to ji Wuon chiemo dala- nyathi dhoge wuon tek dala- in be isebedo ga gi liel. Ah, wuon dala ok nyal kata olne remo piny kata rombo moro. Rombo iyang'o ne radwal, kare chwi iwuoyo nade? An koro akia mano owadu koro Gimitim en mana wach adhi wuoyo go rieko. To kapo ni inyalo los gimoro to sanduku cha mar 15,000 mane iyudo cha opoge e diere nikech Joshua bende rabora ma kata kodhi e polo dhi buogo bel. Koro idwa ni otong'na chuora e diere ti ibano. Japaso wan go ka to ng'olo Joshua e diere to sanduku cha be ing'olo e diere mondo oduok garama piny sani korona ng'eny. Ng'ama osetho osetho ok bi duogo we bedo gi wasiwasi. Joshua ni kare nyihere ndi wuoyi modhi dhoge nyong'ongo ka malich. En chuora kumogola e bur. Koro nyaka ahere ahera. Iwinjo antie. Shemeji an weche mag tero kadwa. Ah ah ok ni weche mag An tim. weche mag tero kadwa. An ema koro adong' nyaher. Yesu oromo. Owe chandi. Yesu romo Yesu ndak nyerome. Chakre chon nyaka dong' nidhi kati dak nidhi ted ne Yesu. An ok Ma tera. Joshua ni mimanyo miyudo midakgo. Sani koro ka Joshua tho ni Yesu romo. Yesu romo manade nok idhi ted ne Yesu no ka noromo. Shemeji pare ni an weche mag tero. Wang'i kaka wa organize kaka wanyalo iko. An agombo niya, iwinjo kata kapok iwuoyo. Chieng' mitimo neno, chunga tiwach ni an ma koro adong' arito An ok rangajni. adwar tera, asekweri ni ok adwar ng'ama tera. Kaka chuora nodhi, adwa dong' gi nyathina ni tang'iyo maisha mar nyathina ni. Koro iwacho ni tero ok idwar. Ok adwar. Mokwongo an be kata terno onge gima ne dhi konya, nodhi mana ketho nyinga. Winj. Ipani ng'ato kotero to en nitie ber momiyo dok seche ma unyango ka to ji nyiera. Kare tuo owadu ni ne mori. Ok ni ne mora. Ne mori. Ok ni ne mora. Ok ni ne mora kata mana iwinjo. Mano e gima watimo. Onge wach machielo. Eh, to koro adachako nang'o? Kare Ichako nang'o dhi ne Joshua e osiptal. Kare dhi Museni. anena korieko kono mondo kiwinjo wach sanduku no tiduokna wach. Ee. Orieko owuon. Orieko adhi wuoyo gi wach sanduku no. To kata mana Steve wuod Ayweyo bende ne nigi gop Joshua moro. E adhi wuoyo kode anyise ni Joshua onindo. Kata omuga tango kayudo tadhi wacho lakini ilos kara. Ilos kara Joshua to kosetho gole e chunyi. Iwinjo mejo? Awinjo. Joshua to kosenindo. Igole e chunyi. Kik ichak imor ywak miya kanyo. ang'eyo Ya ng'ato diang' chuore tata ni ite nobiro nodwa mana tero kare chuora ni owadgi chuora ni ne nigi wachne gi owadgi ni. Kiawa wadwa neno kotera. Wadwa neno ni chuora idwa ik gi sanduku mong'adi. Ka dichuo to nyosetho, ma en ng'ama koro osiptal kuno oket kuma okete jomotho. Tiwuoyo gi dhako ni mondo mi dong' kode itere, kok ong'e ni Yesu oromo. JJ. Sama nyiri dwa dhi katedo to okasore ni okaso weyni gi, ma ina dichuo. We wuoyo koda, gimiwacho koda onge. Ya kure. Gimiwacho koda onge. Ang'o miya omo kanyahero ka? Kanyahero kama ma ok owadwa. Kowadu nade? Owadu ok awinjo ni tuo. Imbi ituo. Owadwa no to osenindo to mako owadwa. Osenindo? Ah ah, we dhi kuro mondi. Ang'o? Ibiro chwanyori iwinjo. Ang'o gini? In mochi maya gi Ladis. Chi wuod Nyabende. Yuanita dong' ikawo ka. Yuanita ikawo ka. Ing'e ni weni gweng' ni teri ne modong'. Ang'o? Kata an bende ajatero. Iweni gweng' ni ne mitero dong' me Winji. isiko uwe mirito, Ah, uwe ah, mirito. ah, wawinjre, wawinjre. Yuanita dong' ikawo ka. To kani ibagni kata tero sukari otami, ang'o ne mona Ah, kawo? magedeleina. Dong' aweni kama ji Komera oneno. kata ok idhiye, kata ikwano mago komera kata ok idhiye. Ok ojakori, ibiro rochori ka Ah, ah, an ema kata ok donje. Ok ojakora, ojakori. Iwinjo. Joshua ok jakori. Joshua jakora. Ah, Joshua jakora. Joshua wagogo tapo kapod thin, madwal mineno no juke klas 7. Joshua ang'eyo. Obedo ni ng'eye, Joshua jakora. An awinjora gi Joshua. Joshua Tem, owachona. tem, abiro An mabaro wigo kwajo. Joshua nowachona. In sama inindo, Moluonga ni separate. Ema Kanindo penji. in ema nibede ema dalana. penji. Ang'o? In sama inindo onge gima inyalo leko, mana tere mileko. In inyoma ang'o ka? Mako omera, omera, Tambo iwinjo kadhigo wa. mos, adhigo mos. Idhi go ne mos Nyaera. manade, idhi go mos Ang'o? manade. Joma go mos dalawa ka orumo. Ang'o gini? Iwinjo? Ma dalawa, Nyaero yuora. iwinjo? Chik oyiena mar donjo e odno. In ng'ama amna choo kamswa ibiro tero kama gaga ka be wi pachi konyi. Kwani terni gi Kamswa. boundary, terni gi boundary. Magdalena ne Ok nyakanye. inyal tero kamere bwana. Ang'o? Ma dala Adhi neno omera. Nyaero. Ai, Adhi, adhi, iwinjo? ang'o? Katek to wabiro mana dhi e dhodno. Oma Mondo ang'o? koro ing'e ni dala ka Dong' ok dwa kokia ji. kanyo. Anta a nadhi nya a osiptal takona rawa mi yuora report. Ke An Joshua Joshua onindo. onyisa. Moluonga ni separate chieng' kanindo in ikawa. Ito koro Ere witness? iriethori, Ere witness? iriethori, iriethori. Ere witness? Witness mana. Janeno ere mano chung' kiwacho wachno. Ilewo chunya. Iwinjo? Ang'o? Mokwongo Joshua ochot sa 6 otieno. To lek an mokwongo nago. Oro ni lek. Okona ni nyaero chiega nawe e lweti. Maneno komiya nyaka certificate ne mar form 4. E lek. Iriambo, itim nade, itim Iwinjo. nade. An Joshua nonyisa chieng' manadhi nene chieng' mokwongo e osuptal. Monyisa ni separate, urit na nyaero maber. Eh? Ma Iwinjo. yien en adhi rito, apromise. Kapo ni Ito in. jachien tero gore kuomi, chak tero In emogore kuomi. chak tero kirieyo Busia. Kano Magdalena ne kae. nitedo Magdalena nitero kanye? Magdalena. Ai. Idwa ni wadhi ir nyaero mondo Omang'o, othegwa. Idwa ni omang'o. wadhi mondo In othegwa. isea dhi Ema bwana. wacho. Dhi Ah, ah, isea. Dhi iwinjo. dhi bwana. Eh, eh, we ni winji ne wachna. Ang'o? Iwinjo. Ang'o? Nyaero yuora nyako malando ok iter. Kitero tiika. Ng'a? Eika. Ok ikia ika imba Kata chaka ok ter atu- chiegi. Ikia ika Apenji chaka tero wuon chiegi. O bochuna. Jachien tero gore kuomi. donge? Ai, ne, iwinjo. Gini en winjruok wuon ma onge gima walaro. Onge winjruok. Wa Yuora cha- wa mos, wa wa mos. Owadwa chaka winjore kodi. Ang'o Wa wa mowinjore mos, kodi? iwinjo. Gima watim, Nyaero to wena, akwayi akwaya. Aweni kaka ng'a? Moro kochako tho abiro weni. Ji In dwa ing'e tho e kata gweng'ni Kiswahili, mang'eny. ing'e Abiro kata Kiswahili. In ka koro ichako ni kwayo gweng'wa ka, mibedo jakwath, ibedo jakwath. Kituk to miere ji ema koro dong'ni. to in onge kumidhiye. Ne, wena nyaero. Ema wacho ni dalani ok ibi donje kapod an go kwajo Ariyo ni mo lweta. ne Iwinjo? winji. Ogaje be chow chunye gudo. Kare weya idhi donjo kogaji nyaero. to Koro arit ng'ama pok otho, an arit ng'ama pok otho, nabiro tero To dalane. kihero kidhi To wadwa nege. mosetho, Owadwa osetho ne an ok ne in. iwinjo? Ai. Ang'o? Okwajo ni e lweta to ok ibi wuok ka. Tim ni An aye. walo ok adwar. Wego koko ji biro fwenyo. Joshua litna ywak manyumora mataro ma dakteche mogola mataro kuma na An koka adwa dhi ywak. kuka adwa tol dhi mana go ywak. tol moro nyochuone e ume kanyo. Eh. Kia muya kia nyoka mna kia akia ni kasipul. Ai. To ng'ato tuore ombechwa. Kibeti ne nowe kanyo. Gicha monego Kibeti- Joshua we penja. Kibeti ne We ng'ane penja rite, gigo ng'ane litna. rito Joshua. Onyiswa kuma kabeti nitie. We ywak mondo mama cha odhi oneni oruma. In ling lit miwinjo onge wadu Eh. motho onge. An ma In Joshua nyo isea, wadwa. isea. Koro dhi adhiya. Adhi kanye to idonjo ka. Ijater malich nang' aweyi ni idhi dalawa. Wewa adhi adhi go mago mos. Od omera ok inyal dhi ndhogo mos ka onge. Ah ah, tim niya, in dhi isea. Ah ah, onge kuma dhiye. Kata Ai. wadhi mana kodi. Idhi koda kanye? Od omera ok Ai. idhi. Ah? Ok idhi kendi. Iwinjo wabiro yware kodi in. Tim niya. Nyaero to Odong' dichiel wena. to le ema biro goyo e wiyi. Igo wiya nang'o to watero kodi. Kare ne tim niya iwinjo. Ing'e ni mae kaka Ah, ah, winj, nironda koro chiwo gada. wawinjre. Mana galora ni mama cha owar ni nodong' gi Yesu kare iseliwri We kuom tero wawinjre kuno. kare ne. Otieno odiechieng' mangima ibiro bedo ga kanyo. Kochopo otieno tiwena. Ter be nitie shift mimiye ji. We walo koda, luw yo ka. Idhi nyisa mama no dhi yiero ng'at modong' go. Ana ne koka Kiswahili ta ingie. Kiswahili in isedak kata Kericho, ng'ama osepango mana Madiaba ka. Ai, ibet kanyo. Kochopo otieno saa 12 Ter kama. onge shift, ok en tij kambi. Ah, ah, iwinjo. Ma koro winjruok. Ah, Dong' ah. idagi wena. Ter jater mano ma ok tij kambi wuora, dhako ne mayiero ng'at achiel to dong' go. Ah, ah, odhi yiera. Iwinjo? Odhi yiera. Iwinjo kapok Ang'o? wachopo odno, kapok ok adwa ni chop e dhoot cha ka remo oluoki. Remo manade? Ineno kwajoni? Ok Golo- adwa ni chop kacha ka remo oluoki. Digoya. Idwa goye chaka achaka weni nyaka mine ma ma ma, ma sitero. Ling, ling. Odhi yiera. Ah, ah, iwinjo. Ok abi ling, ok abi ling. Ing'e nade? Joshua nyo owadu. Ma e kaka niwuonda iti wuod Abedi. Ang'o? Iwuonda ni dhakono ni dhakono. To dong' nineno ka noyie. Dhakono ni matek. Ai. We go koko kan ma ok dala. Winjo. Gi oko, ang'o mirieko Ang'o? Ang'o? Ingara kama tin mana. Seme. Ai, wiya ne minwa. Ominu kendo tidwa tero. Ah, ah, eh. Shemeji to karan Eh? mane ma winjo gi e ranga. Eh, yuora. Mako kich sani. Eh. Kamano. Ba wuo ka to kachopo e ranga, we sike lwet dada na ambi mos ang'o. Oh. Eh. Piny otho niter ma kata Eh. kata ji odich pod iloso weche mag liel. Omeja awinjo wach. Abiro rieko. Awinjo wach. Eh, to bende kachopo e dho gate kanyo to Mm. we riwo kombe ibiro jako bad kom. Ang'o? Iwinjo yuora. Mm. Kachopo e dho gate ka, tarado gi wuod jokopondo matero go tho e wiye. Iwinjo? To kasa kasa ni Joshua kotho ni koro dala ni odong'e. Nusewinjoruga kode. Joshua yaye. En to winjo nade ni wuon station. Apimo ne, apimo ne. Ai. Winj ka koro ywak. Ajos. Ajos. Dak iywag e rangach. Ajos. Koro kapimo ne. Ajos. Temo kasore ni od Ayo. odong'e. To anto koka awuok ka tinyisa ni Ayo. Yesu oromo. Owadi dhi meda Ajo. mirima. Kidwa wuoyo to wuo. Mos idhi kode. meda mirima. Mos kode omejo. Mos kode. Mos kode. Ma biro tero nokwany mana kotho e od chi liel. Ang'a timi? Shemeji program ni ochopo kanye ma werigo. Achopo Ah. kucho to orieko bokona ni sanduku dang' ok ong'ad e wiye. Mm, Koro mae ma penjo Joshua dong' wanyalo ike kata go kapu. mm, Eh, mana apenji nikech in e wuon liel in ema koro iyiena. mm. Eh, ato wadonje wach nyathi mabiro go kanyo. Ah, ah. Dong' wanya kenge matin tisoyo okapu tiike ya nikech sanduku orieko kono ok onya ng'ado e diere. Mm. Wije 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 idwa ika Jos go kapu ajos. Okapu to kiko. Idwa ika Jos go kapu. Eh? Ka de ber to nichopo korieko tinyisa ni sanduku en pesa adi. Owacho 15 kaluwore kaka korona en. Nyathini bo kasore dwa noter. Nyathi Makata ng'ama mane? otero ni mapok. Ng'ama osewuoyo wach ter. Ng'ama osewuoyo madonjo kacha iwinjo ka wacho wach ter. Apenji. Iwinjo ka wacho. An asekwero uola. Ng'ama osewuoyo wach ter. Weura an gi uzuri Iol. mang'eny. Eh, wadwa ni yier ng'ato achiel. Nyaero nigi tuo. Nyaero ol. We nyaero mos. We nyaero mos. Itera to Joshua chuora to pod Yawa. Ah, Yawa. ah, kendo sama pok oike ne maber. Iteri nade? Iteri Eka nade? koro anya gonyo dera. Nyaero ok ter. Nyaero ng'e gimo. Nyaero noseyier. Ema pe nyathini to rarni gi weche. Iwinjo gima adwa nyisi yuora. Nyaero dong' ni Kodwa iseyiera. tero ka to gol dhok ariyo. Dhok ariyo Yang' e gin liend manade? Joshua, yang' e liend Dhok Joshua. ariyo manade? Eh, yang' e liend Joshua. Ajos yande ok chiem e Pi liete wang'i ji. no wang' kelo Ajos chiemo. yande ok chiem e liete ji. Ajos Yier yande ng'ato ok chiem- achiel wadwa kama man garak. Ang'o? Ajos yande ok chiem e liete ji. He. To koro ka ang' okele ma ang' okel ng'ama osetho dhi konyi gang'o? Ok imbi go kwan. Iwinjo iwinjo mejo. Shemeji an ok tera dalana ni adwa rito In gi ok Nyasaye. teri. Idwa Eh, rito gi ng'a? Gi Nyasaye. Iwinjo mejo. We ane wanyisi Ichung' gimoro. gi ng'ano ane? Gi Nyasaye. We riethori. We ane wadanyisi gimoro. Dak idhi Iwinjo tede ne Nyasaye ni. yawa. Ka Iwinjo seche ni mag dhi ka tedo noromo, ang'o miyo Joshua ema iyiero to Ema ne oyiero. radwa? Koro sa ter ka koro ikwedowa. Ikwedowa. Sekta wa mar terni eti idwa ni watimie. Idwa ni watim nang'e e sekta wani? Gi dwande no tema. Idhi idhi ne dhako ni dhi wito ka, ka Joshua ka dhi rumo. Aol. Iwinjo. Odwa nokaw mwandu Joshua Akare. odhi go dalagi. Joshua mokwongo onge fundi mabiro yie loso sanduku. Ok ok dhi yie. Nikech yo ka wiye koni nyaka dhi bed maduong' nikech dhoge manong'amo koywak. Idwa nokonyi tiketo dhoge ni Eh, rarara. eh, eh. Koso en gi jalang'o moro yande luwore ga kae ema odwa nokawe to watowe Ok waka. jalang'o, imbe idwa ango ne yuora. Yuora ni nyo lemo gi joginene. Jomage? Mon ochare Holy Ghost Church. Ema ne en go. Ema nyo lemo go. Omejo ne wuane maber iwinjo. An asekwerou ni wach tero ok adwar. Weuru chuora obi. Nyithindo biro gedo nade? Yesu no biro chiewo dala kama Nya- nyithindo. Odwa ketho ka Joshua, odwa Bing'e ketho ka chik Joshua, Luo. bing'e chik Luo Ibiro yi. kaw koti Joshua tidire ewi mabati. Bing'e chike Luo, Iloko chike Luo madongo. bing'eyo, nyaka teri. Mano gima nyaka teri. Kata komo ibiro komo nade? Ma kata ka dang' wadhi waluong Paul Ang'wech gi ni Aonge jodongo madongo dongo e aonge gweng' ka. nyathi Ka dang' waluong Paul Ang'wech gi. Eh. Nyaka teri. Ka chunyi obiro a kuom Yesu no, to rwaka mondo ater dala ka. A- a- Iyiera. Iwinjo? Iyiera, an ema iyiera. Eh, inyako malando ma ng'ato okacho chere Kanye? chericho ni biro teri dala. Magdalena ni ane kanye? Magdalena ka Macha ndalo chok Aol gari gi ne ni. wecheu, aol gi Ang'o? Eh, To dala ni kae eh, to to je eh, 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 je omomera. Eh. Sani to tinde ukuotho mama nyaka ja jaoda ringa. Ah, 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 ok kamano Joshua. Ing'e ni in bende idhi ibudho osiptal miduogo kirweny. Apani oneno kidhero ahinya. Eto ah achi achi seriously. Iti Da da nade? da da daktari to owacho na kisungu. Eh. Yo you are woman left you yesterday. Awacho ni to kare Nyasaye punguia pungusia mimi osito. Ema penji Joshua, an kaka inena ni, ang'o ma dawach kuomi marach, puotho mane ma dakpuodh kuomi marach? In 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 owadwa matero nyaka Kericho ma puonjo ng'wedo chae. Ere gima dichwanya kodi Joshua? Emomiyo tiwacho ni to owadu to ok nyal ok nyal riti. In be idwa dhir ahinya osiptal kuro, kone kibwogo dhako. Ajos. Ibwogo dhako. An be asechwanyi ga Joshua. Wuon Stacy, Eh, jaoda. antie ba. You mean this is you who is running oh bela obela ko onena ni Ajos left ingima. anyoro. Ah, ah. Ingima. We ne we ling'ine mondi. Ajos. Gimotimore ka. Ingima. Ah, ah, ne. In We Ajos ne ingima. mondi. To- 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 mam- angima ni Nomako dhoga be mineno ka ringo. Ajos. Nyaero. Owadu mineno ni nokelona wach ni tho ma be an nasego. Ma eh eh eh, ma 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 Awacho no thuol. nawacho notho koso chunye motho osiptal. Ma thuol, ma To ng'ate thuol. chiemo onge. Ajos ma thuol, ma oberu ni thuol. Iwinjo Joshua wach moriere. Irach in. Arach nade? Inyalo kelonwa wach ni osiepa otho. Eh? Iwinjo Joshua. An abiro ma yuki nyaka e kitanda. Ka yuki didek to chunya mowacho ni gina adhi awach Joshua chunye ose. A point of correction. Irach. Do you people mean ni o my Okelo wach Okelo. okelo. Obiro to gi confusion mar my dead body. Be naseriambo Ni gi mondo- nyingi Joshua. An nok ayie kode. En emokelo wasemodho ywak Ma kata miwinjo wacho no. An akwere. Iwacho ni An ywak akwere. nikech iparo ni Joshua. An akwere. Obudho Akwere. osiptal. Hey. Okelo wach ba akwere. Anyise ni no. To mano to gima di Go. inyalo to Go. Ah, Irach. ok kamano Joshua. Kamano. Irach. Irach. Stop it. Ito mano to igoye koso you are doing Iwinjo kata kiwacho massage. to ok. Agoye. Eh? Agoye. Koso idwa nanuoye? Ah, ah, ne ne. Idwa- Iwinjo ne. Ah, ah, We ne mondi. Nyaero we wedhi ne mondi. matek. Inyakelo na wach Wedhi ni matek. Ung'e ni an ruoth mugoya dala. Wedhi matek. Inyakelo na wach ni chwora tho osiptal. Ahero Ok wedhi. awacho. Owadu maluwi be Mos, giberna. mos, mos, minwa In fact, mos. Waluorre. In fact, Iwinja? itowa. Gik mag fuofuogo kigomba to wach Joshua ni chwora. ideya. Mos Ideya. yawa, mos. Ideya. Mos. Ing'e ni mama ni nyore Kata koa ka- e kata tuo. ka adeyi in in gima ikelono donge Mos nyaero. ing'uko Mos. ngimana Ah, Mos. Don't touch my scrolling button. Aweyo. Ato mi isethoni. Ibe pod Iwinjo ino- Joshua. Ah. Akwayi ni Ero awuoda. nyaero Antie. Eh? Ing'e nasebedo ka achich kodi very serious. Gang'o. Ideya ya kata How kiwacho come weche say ani gigo. wacho ni "Hey, In irach in." in the accused person." Eh. Eh? To at the same time anyalo wacho ni ni in gimitimona is is not correct. Iwinjo, an ok anyal tero chiegi owadwa. Eh? An mama ni akono niya, ni wuoth ateri osiptal, idhi ne kuma Joshua yweye midekre Eh, Wanyise ni chande. Mano watere en tem. osiptal. eh. Oh, Dong' mano be tem. Eh, to niwacho ni to mondo to Eh. itere osiptal. Eh, atere Eh, osiptal, mano e wach mawacho. Isetho, Ah. To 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 wuod joko En okone, en Ne owacho wanyise, niya. ne wanyise ni watere osiptal, iwinjo. To ito dong' ong'i kodi gi tero. How, Ah, ah. how are you how are you related gi to my or lifestyle? Ah, Gi- Ineno kaka wasebedo ga kodi e Josi, ing'a osiepna, iwinjo. Eh. Ing'a osiepna, koro Ibi ka kendo nawinjo nyako ma wach, jaber ahinya, nyalo miyo ng'ato gombo Idhi bedo ketho, idhi Ne. ketho. Kata Stacy Eh, to- ni to- penje no ekelo wach Oh, ni nya tho. Koro nya an, we nyaero. an not ang'i ni Oh, to gini gam maber. ga gamna pa pala chang'ado go Ah, ah, maembe. pala we we gine ne ng'ane we gine. We ringo, iringo ang'o? Ah? Mo wadwa wawuoyo ga wuoya. Ah, ai. We mako lweta kata ka wuok e ng'wech taringo kiyano, ok iwaring kuom. Nyaero to Iwinjo eh, to Joshua. gamna pala cha. Iwinjo Joshua. Eh, wadwa chamo ma maembe. Ah, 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 ah. Otiek. Maembe dak ni chame Wadhi, chon ka ni wadhi. biro. Udhi Wadhi. Udhi adhiya kamano. Ema nyisi tem ithoye piyo. Eh, nyaero Wadich to- gi odino. Eh, to gam ga Iwinjo. gamna Eh. pala. Wadhi. Ni ng'ato yware osiptal dweche adek to duogo ne ngima. Wadhi ka nyalo remo nya chwer ka sani. Eh, To to ok ok ritro ma maembe. Ah, ah, cham in ema ituo. Ka chuo manye un gi e ward te otho te iti duogo Iduogo kanye. ka nang'o? Idwa ni watu water kanye. to hana sawu asano urit maembe. Stacy, eh, ng'ad mawembe. Au, yang wari. Eto bi to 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 eto bi biuru mondo wacham maembe. Eh? Dinu dinu neno ma trukala. Dinu neno iluongo ni blood blood stain. Here. Ah, anyalo yanyo in fact sani an gi ayenje madongo mag dakteche a amodiaquine, septrin, blood syringe. Eh, ni di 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 wure. Ni oh, I'm not dying soon. Eh, ni do wacho ne ne ni. Eh, eh, owadwa gi nade. I can dim dim dimanywendo you. I can di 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 demote you thoroughly. Kik kik uchak unyonyon dala kae. Eh.